acho nyaka gi sani e rang'iny mar puro chele Kisumu. Gin gi dongruok koso nitiere rem moseneno? Daher wacho ne jopur kaachiel gi jo-Kenya mangima mawinja ni wasekawo okang' maduong' ahinya e jiwo pur mar mchele e county government ma Kisumu ka. Kachako mondo ang'isu mago mosetimo kaluwore gi promotion mar pur mar mchele modwa timo. Jaduong' George, chon igni moko 7 mokalo kata yield mar mchele, nyak mar mchele e county government, e county ma Kisumu ka, Ahero, West Kano, to gi schemes mamoko, nwayudo ka nyak mar mchele ne ni piny. Ma kuom eka achiel japur ne nyalo yudo bags 20 kata 25, to kaluwore gi chenro moseketo kuom thuolo mar higni 5 mokalo, wasekelo masani jopurwa nyalo yudo bags machopo 50 nyaka 52 kuom eka achiel, mago bags mag kilo 90. Nyiso ni yields marwa mar mchele oseidho, kendo area under rice production be oseidho. Kasani wawacho ni Kisumu County ka areas mipidhe mchele ose expand from about below 10,000 acres mane wan go, to sani wawacho ni wan gi eka 14,000 mar mchele e county ma Kisumu ka sani, kipidho gi West Kano, Ahero, to gi other small schemes mabedo run gi communities. Okay, Walter, ewi okenge makamagi, ang'o momiyo kata ang'o gini musetimo ma ukonyo godo e yarruok manitiere mondo ber obedi, nikech inyalo yar pur kata inyalo yar okenge makamago, to kong'i hie gik madwarore mondo yuto koro obed maber ne japur, to samoro yudo kapod japur ni kod ywak. Be nitiere capacity musemedo keto mar samo yar puothe to nitiere jolony moromo maloso kod jopur, to jopur bende bedo gi tiegruok ma kinde ka kinde kowuok e 10 county ma Kisumu kata 10 counties, nikech ka wang'iyo sani e bwo katiba weche mag pur gin mago ma ochwal e lwet sirikande mag counties, kata obedo ni nitiere tudruok kod sirikal mamalo ma bende nitiere kod bad migawo mar pur e chenro mage. Yes, wasetimo mang'eny momiyo wachopo kama wachope ni, kuae nyak mar bags 20-25 pa eka nyaka wachopo e 50 gi wiye, kendo kuae area under production mane below 10,000 to now 14,000 acres. Wasetimo mang'eny. Mokwongo e weche mag extension, before 2024, extension officer to farmer ratio nyiso ni ja extension officer makonyo japur, extension officer achiel ne handle jopur 4,000, meaning ni mondo chop ir jopur gite ne bedo matek kabisa. To kochopo higa mar 2024, e county government ma Kisumu nondiko extension officers 113. 113 gi nobedo posted all sub-counties and all the wards. But today, as we speak, all our 35 wards need extension officers. And all our sub-county officers have staff that are providing extension services to our farmers. Marario, these officers, Mano Bureau 2024, also bedo trained at levels mopogore, what yogi stakeholders mawango, AFA included, the State Department of Agriculture, JICA, and other international organizations that we're working with, was a trained officers at levels mopogore. Kaluwore gi sani,
apar gachiel kuom extension officers manondik 2024 go osebedo trend through AFA mobedo gazetted as plant inspectors. Nyiso ni gin joma koro nigi lony mamalo kendo gimedo trend jowetegi mondo chope level mar ema gintie mondo koro wachiw services ne jopur e yo mowinjore. To jaduong' Bati adwa wacho ni kaluwore gi kaka onego bedi ni one extension officer handle about jopur 400. Sani as Kisumu County, one extension officer was a lower go from 1 to 4,000, but now we are at 1 to 1,200. Pokwa chopo a level mar 1 to 400 monego benwa chope, but progressively wabro chopo kuro.